Dr. Mis Donge ing'e ni ndalo mane USAID timo gige, USAID ne nigi program mane ber kabisa, nikech nibiro tika ipimo CD4 count, ning'iyo ni dendi kinga mag dendi chal nade, nitimo viral load, ing'iyo ni to kute gi gin e level kiwango mane, to ka yath bimiyi, to ka yath imuonyo yath lakini kute gi ok dog piny, bende inyalo lokni yath. To the most important thing mane gitimo ne jogo mamiyo, nikech nitie kansa moluongo ni kansa mar cervix kata kansa mar dhood nyodo. En kansa ma iyudo ni jogo mang'eny kuome kabisa mayude kabisa gin jogo manigi HIV virus. To ne gitimo nyaka gimiluongo ni pap smear, mane ging'iyo godo nyaka ka bed ni ng'ato nigi kansa ni. To kane jogo manigi tuo ma odak gi tuo mar HIV gi nodhi otimo ng'anyo, to ne SHA wacho ni koro onyalo yudo weche mag thieth, lakini king'iyo weche mag CD4 count kata mana pap smear ni ne pok gikete, ma kata nowacho ni debed ni ginyalo timo maber mondo gimi jotuo gi chance mar ng'iyo is cancer ni, ging'i mi jotuo gi chance mar timo viral load gi CD4 count, gimi jogi chance mar kata mana jok maonge gi HIV ni screening mag prostate cancer bende. Kiyudo ni SHA odwa bede ni odwa lean on kata odwa jiwo weche mag thieth ahinya. To jo Kisumu wacho ni prevention is better than cure. Yeah, is better ni gimoro igeng'o kar mondo thiedho. Chako chon loyo dhi kajuoga. Manyiso ni ka ginyalo keto screening programs kata ka wachako mana gi cancer mar cervix gi cancer mar prostate, then gi wadhi this is a screening gi CD4 counts gi viral load, ka ginyalo chako at a point to bodhi maber ahinya kuom ng'iyo ni kik ji obedo matuo, nikech thiedhe bedo matek ahinya. Koro watemo jiwo sirikal kendo watemo jiwo jo SHA go ni ang'e ni nitiere benefits package and tariffs panel mantiere motel gi negi Professor Jaoko, ma bende ng'at molony ahinya e weche mag HIV gi microbiology. Koro gitemo medo giromo gi different stakeholders ma chieng' ma nyocha giromo gi jogo mochung' e thieth mag weche mag kidneys. To wa hope ni ka gichopo e level mar romo gi dakteche, to wabo nyisogi ni giket opportunity ne those screening programs. Mano wabo medo jiwogi. Sani, Dr. Miskela, wanyalo wacho ni sekta mar thieth osebedo ka dhach nade e pacho kae, ahinya ahinya to nyaka koro omenda mawuok e pinje maoko?